Ramogi TV. To mae mbaka ma wacho ni wabro goyo gi jaduong' Audi Oganda kwa Kisumu. Ni duol mochung' ne kedo ne ratiro mar oganda e pacho kaendi. Kedo ne ratiro mar oganda e pacho kaendi. Obila nyaka luw chik e kinde ma gichwalo tijegi kendo kwayo duol mar IPOA mondo kaw okang' mager ne obila ma jendeke manoyudi ka ketho ratiro mag oganda. Chris Owino miyo ler. Kaluwore gi timbe majendeke mane obila onyise kinde ng'anyo mag Azimio, duol mochung' ne kedo ne ratiro mag oganda e pacho kae KNHCR owuok oko kendo golo duondgi. Jakom duol mar KNHCR Dr. Roslyn Odede owacho ni gin kod kuyo kaka duol ma kedo ne ratiro mag oganda e pacho kae kaluwore kod kaka obila ne orocho ratiro mag jopiny e kinde ng'anyo mag Azimio. Wakuyo kabisa kwa wacho gigi nikech wayudo kaka Kenya obet sani ok kako nego bedi to kendo ok luwre gi katiba mane waloso maber ma wakete nyaka ratich dhano ei katiba. Odede oyango ni duol mare oseyudo ripode mathoth manyiso kaka obila ne orodho kendo kelo hinyruok ne jopiny e kaunti ma Kisumu kata odoko ne gionge kod ketho ataro kod chik kare 25. Nitie ji mang'eny mosehinyre ka luwre gi yore askarigo. Wayudo ka nitie kuonde ma polis osewito tiagas kata skunde ma nyithindo nitie to mano ok ber. To wayudo ka kata nitie kuonde ma iyudo ka polis goyo dhano kata mosebolre moweni koro maka uru to podi goya magoye matieke mano waneno ka ok ber. Duol mar KNHCR osingo mar timo nonro kendo chwalo ripot margi ewi kaka obila ne orocho ratiro mag oganda e pacho kae. Bende gikwayo duol mochung' ne ng'iyo tije mag obila e pacho kae IPOA mondo tim nonro margi kendo kaw okang' mager ne obila majendike mane orocho ratiro mag jopiny e kinde ng'anyo. Joka IPOA be wakwayo ni ka giyie to gitim uchunguzi e wachni mondo gine mani joma moketho ratich ji kata askari motimo marach odonjne kaka dwarore mondo giwe timo kamano. Duolno bende oseyo apisi mar jamin wach maduong' ma pacho kae kod bad migawo mar obila kuom mako jopiny kendo chwalogi e doho bang' seche mohewo 24 ataro kod chik. Kendo wayudo nitie nyithindo matindo ma ok joma dongo ma pok ochopo higni 18 otwe e remand ma joma dongo ma ok chik dwaro ni nyithindo matindo ma pok ochopo higni 18 otwe yore kata ka gin gi hatia mar ginene. Omiyo wawacho ni ma ok ber. E court nitie ji ma polis osemako to kar terogi e court within 24 hours kaka chik wacho wayudo kikano gi aming'a makalo kanyo to bail monego migi samo mak gi bende ok migi. Koro jogi budho e sel aming'a to ma ok kaka katiba wadwaro. Bad migawo mar obila osebedo ka isayo kuom duoko piny Kenya e kinde telo mar duond bura achiel kaluwore kod okang' margi mar mako josiasa makwedo piny owacho kendo tero gi e tesend obila ma anyuola gi ok ong'eyo. Kaka Kenya Commission ma Human Rights waluongo gigi wakwer nok ber to wakwayo ni wane lokruok. To wakwayo jo Kenya te ni wayie wabed joma rito ratich jowetewa. Achiel kuom geno maduong' ma oganda jo Kenya ne nigo e kinde mane giriedo e lai mar puodho katiba mar 2010 ne en chuogo bad migawo mar obila mochung' kar kende madhi tiyo e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag oganda. Kata kamano, geno ma kamae nyalo biro mana dong' kalek kaluwore kod kaka obila ne orakore kod jong'anyo juma mokalo. Duol mochung' ne kedo ratiro mag oganda e pacho kae wacho ni obila nyaka ti e bwo chik kendo miyo luor ratiro mag oganda e kinde mag chwalo tijegi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.